Tarik Habirio dwe mar achiel higa 1945 ne onyuole sa 11 tarik 19 dwe mar 10 higa 2025 odok e lowo e par wuon mare mantie Kang'o ka Jaramogi. Raila Amolo Odinga otieko wuodhe. Anyuola mare oywage kaka wuoro mane jahera, jawach kendo jachiwo. Ne nyikwaye ne en kod gi thuolo kaka kwaro mane oherogi. Josiasa wetene oywage kaka midusa mar siasa, jakend ratiro mar oganda, jakel kwe kendo jalno mane ohero riwo wi oganda Luo. Okuyo piny Kenya owito wuoyi mathere ng'enye. Yweyo ma ok rum Nyasaye omi jakom Raila Amolo Odinga. Koro inayanga nyakoro Mgajwang' ni mane en jatend ODM kendo Prime Minister machon Raila Amolo Odinga okete kare mar yweyo mochwere. Mosenindo Raila oiki e dala wuon gi mantie Kang'o ka Jaramogi mayudre Bondo e kaunti ma Siaya. Ik mar Raila ota e rang'iny mamalo kendo mar nyadhi ka jolweny nomiye luor mogik kokalo e muojo misinga nyadi 17. Ringre Raila oiki bang' nyasi mar timo nende mano bagi mareny ma Jaramogi Oginga Odinga kama jatend piny Kenya William Ruto no yuore kanyakla kod familia gi jopiny. Basi hivi sasa sote tukiweza kushuhudia mwili huu ukiweza kuwekwa juu ya kaburi hili, na baada ya kuweza kuweka tutaweza kuwa na maombi mafupi ambayo viongozi wa kidini wataweza kutamka, kisha tuendelee na tafrija za kijeshi. Bendera hiyo itaweza kukunjwa vyema, kisha wataweza kukabidhi Mama Aida. Let us pray. Last post. Anyuola mar mosenindo Raila Amolo Odinga kotane kod jaode Mama Aida Odinga omiyo wuon gi luor mogik ka gitimo nende kaka jalno mano bedo siro maduong' e familia margi. Mama Aida ogo picha chien e dak margi higni 52 kendo opoe kaka nyaka e kar tho mare. Yutho moilaro nwa ni nyithinde kod nyikwaye bende oywage kaka kwaro mano herogi gi chunye duto. Otene kod wer mar hoyo chunye e kinde ma okawo pap mar yuago jaode kuom thuolo ma ogik e nyim oganda. Anyuola mar mosenindo Raila Amolo Odinga kotane kod jaode Mama Aida Odinga omiyo wuon gi luor mogik ka gitimo nende kaka jalno mano bedo siro maduong' e familia margi. Yutho moilaro nwa ni nyithinde kod nyikwaye bende oywage kaka kwaro mano herogi gi chunye duto. Otene kod wer mar hoyo chunye e kinde ma okawo pap mar yuago jaode kuom thuolo ma ogik e nyim oganda.
Okuongo gamo yweyo kendo manyo yo mar chungo mirima mare kapok ochako wuoyo. Mama Ida Odinga ogo picha chien kendo paro higni 52 mag bedo kaka jaod ma osenindo Raila Amolo Odinga. Kaka nyako matini e mbalariany ma Nairobi, e kind nyiri mane en osiepegi, ne giwinjore ni ngang' ok ne nyuomgi kod josiasa. E chako osiepgi kod Raila, ne ong'eye kaka midusa, ne ok ong'eyo ni kara ne obiro bedo midusa mar siasa. When I first met Raila, some 54 years ago, I didn't see his political side. Out of my group, I was the first one to marry. I married an engineer, a man of calm demeanor and reflective character. They all congratulated me because of that. Little did I know I was marrying a political engineer. Ida oparo higni mane obedo mabor kod jaode nikech weche mag siasa. Kinde duto ne ogeno ni obiro duogo, kendo ne oduogo kama wang'ni omako dhoge nono. Kata kamano, okoni kata e piny manyien pod obiro yiero bedo jaod Raila. The detention years and years in this exile tested our family in a way only the family can appreciate. It was not easy. But all the time, when he was away, either in detention or in exile, I knew he would always come back. This time, I'll have to join him wherever he has gone because he'll never come back. If I had a chance to marry him, I would marry him again. Nyithigi Raila oparo manene, chako telo mar Raila, ka thothgi to opuoyo jaod owadgi kuom bedo kendo chung' kod owadgi, kata higni 9 mane obedo e jela. Staying in his house was a nightmare. He would wake us up at 4 a.m. No matter what time he went to sleep, there would be a commotion. He's already going to take his morning jog. Raila wono dogo to ye doga jela. Higa kaige kwa eto donge jela. Higa shell. Ario. Nyako chiko. Mono di chuo ko hok di chuo. Otuon ko sok otuon. Ito kichandri ne Kenya. Some of you are looking here, you don't know what Mama Ida's gone through. I used to know, I stayed with her. She became more or less a widow when Raila was detained. At that time, Raila was only 37 years old. And this lady was younger than that. Kaka uono, nyithinde kama oriwo Rosemary, Winnie kachil kod Raila Jr., okobedo kod weche mathoth. Gikoni baba ne oyie kuom weche mag ratiro, makoro nyaka johera ne odag mar chwalo nyime. He worked with others. And because of that, we will continue to work together and to work with others, because that was his legacy. Baba gave all of us his life. Today is to say thank you back to Baba from all of us. Baba Nindo. Oyweyo. The king is dead, but long live the crown. Hallelujah. Raila oywak kod nyikwaye, kod nyithi owetene kod nyiminene, ma bende onyiso mor mane gibedogo e kinde mane gidak kod ma osenindo. Ka koro, wuoth ma ogik kod wuodgi ochopo. Kendo koro rapare ma odong', mar pare kaka baba, kwara kod jaod Ida Odinga. Kata kamano, ote ma ogik mar Ida ne piny owacho, okwayo mondo mi piny owacho rit telo makare. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto osingo mar medo tego duond bura mar ODM kata bang' tho mar ogai margi Raila Amolo Odinga koyango ni ODM nyaka losi kata bedi e achiel kata bedi e sirikal bang' yiero mag 2027. Rajafo mar Joyce Oduor lero Ruto bende oyango kokalo e lalruok mathoth mano bedo godo kod mosendo Raila Amolo Odinga. Nitiere chenro mag dongruok mopogore opogore moriwo gedo
mar dag stima e kaunti ma Siaya kod bero chal mag apeyni ma Thurkae. Koloso e kinde nyasi mar kopo mogik mar Prime Minister machon ma pachoka e alap mar mbalariany ma Just e sub-county ma Bondo e kaunti ma Siaya, jatend piny Kenya William Ruto oyango ni sirikal mare biro dhi mbele kod tiyo machiegni kod duond bura mar ODM kaka okang' mar chiwo luor ne mosenindo Raila Odinga kod rito ling'any mar Raila mar piny Kenya bedo kod duond buche mathoth mag siasa. Mimi nataka niwahakikishie wana ODM, kulingana na matakwa ya Baba, because Baba believed in political parties, he built the largest political party, ODM. I want to tell you, we will respect ODM. We will support you to hold ODM together. ODM must be strong as we go to 2027, because that is the way we are going to have a strong government. Kaluore kod osiep makare maduond bura mar ODM osebedo godo kod sirikal mar William Ruto, osiep mane olos kod mosenindo Raila Odinga. Ruto bende oyango ni duond bura mar ODM nyaka bed e sirikal ma ibiro los tok yiero mahiga mar 2027, ka bende ochiwo siem ne jogo manigi paro mar pogo duond bura mar ODM. Kwa hivyo wana ODM, ile kitu mimi nataka niwahakikishie, kwa mapenzi ya Mungu, ODM will either form the next government or be part of the next government. Ile kitu siwezi kukubali. Ile kitu kwa heshima ya huyu shujaa wetu, ile kitu siwezi kukubali, na nitafanya juu chini, Mungu anisaidie. Ni wale ambao wanataka kung'oa chama ya ODM na kwenda kuchezea karata ya upinzani kule nje. Hiyo haitawezekana. Kogolo neno mare e kinde nyasi no mar kopo mogik mar Raila, Ruto yuago Raila kaka jal mane oketo piny Kenya mbele, kendo ne en gi leka mar dongo uchumi mar piny Kenya mondo chope rang'iny mar pinje ma odongore. Raila was very concerned about our country and the state of our development. The last 3 months, we sat together and we agreed with Raila. And I want to say here in front of his body, we agreed with him that we must do whatever it takes to get Kenya out of this third world status and move it to the first world. Ruto medo ni kokalo e poro wach kod Raila Odinga ka achiel kod joket mwandu mawuok e pinje maoko negisechako chenro mar kelo dongruok e pachoka kod gero dag sitima mar nuclear e kaunti ma Siaya. Kino came here almost a month ago for us to agree on the plan that is going to get Kenya out of this mess. Nyinyi mnajua hapa Siaya sasa iko mpango ya nuclear energy, kwa sababu Raila alisema hatuwezi kuwa ni nchi ambayo tunaweza kusonga mbele if we do not have enough energy. And Raila proposed that we should at least generate another 10,000 megawatts. Let me say this because there is no other moment for me to say this when he is here with us. Bende wacho ni kokalo e lalruok makinde ka kinde kod mosenindo Raila Odinga negiwinjore mar medo gero ndach okolo mondo chop nyaka Malaba ka achiel kod gero paundeke manyien e pachoka. The same Honorable Raila Odinga agreed with me that we must extend the SGR from Naivasha through Siaya here to Malaba. He also agreed with me that we must extend a dual carriageway from Rironi through Nakuru, through Eldoret to Malaba, and also through Kericho to Kisumu to Malaba. And we agreed with him on how we are going to build a new airport and how we are going to expand our infrastructure. Haya ni mambo niseme mbele yenu, the late akiwa hapa. Jatend piny William Ruto osingo mar medo tudore kod jatend piny mar ang'wen Uhuru Kenyatta maneno ni lek mar Raila Odinga mar kelo dongruok e pachoka okogore Luanda kata bang' tho mare.
Joyce Oduora, Ramogi TV. Josiasa mag duond bura mar ODM ogolo duondgi oko kendo loso ewi okang' mar duond burano owinjore okaw e twak maggi ma ochalo kagima ne ok giwuoyo e dwol achiel ma kuomgi omako chung' ni ODM nyaka sir Jatend piny Kenya William Ruto e yiero mabiro, ka moko to wacho ni ODM nyaka bibed kod jachung' e yierono. Jafwambo Cynthia Onyango ntiere kod ler. Penjo osebedo mathoth ewi kaka ODM dhi bedo bang' ik mar Raila Amolo Odinga ma osebedo gai mar duond burano kuom higni 20 kendo osebedo kataye kinde ma wi jotelo mar duond burano ochako dhi matek. E kinde ik mar Raila Amolo Odinga kendo e lela e nyim oganda makwar, jotend ODM ochiwo duondgi ka pek mar wach en achiel mar jokanyo to kod wach motenore gi siro sirikan manywanda. Dibed ni nitiere pogruok e paro ewi chung' mar ODM. Ruth Odinga ma en nyamin Raila Odinga onenore motugo wach ewi chung' mar ODM ka olero ni ODM dhi medo chung' kanya achiel kendo kwayo jokanyo mondo med makore kanyakla kaka joka ng'ato kendo gibed kama gintiere. We cannot have an ODM ingine huko, another ODM being led by some other people, another ODM being led by the few people who think they own the party. ODM belongs to all of us. Some of you who want to take it now don't even know how we started ODM. ODM in Malwa. And we are going to go to any negotiation table with a strong, united, one ODM. Jagoro mar ODM Edwin Sifuna to omedo jiwo duonde ewi wach ma osebedo ka owacho ni ODM nyaka dhi bed kod jachung' malaro kom jatend piny e yiero mabiro. This is not the time to push divisive narratives in ODM. This is not the time. Mimi Sifuna sitakuwa baadhi ya wale ambao watachangia kuangusha chama cha Raila Amolo Odinga. I as Sifuna will do everything in my power to keep this party united and together. Even in the face of open provocation, Baba, you know what I am talking about. Sifuna wacho ni mano emane dwach mosenindo Raila Odinga. Baba aliongea kwa kinywa chake mwenyewe. Na waomba viongozi msiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala. Alisema yeye mwenyewe. Akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, Baba alisema who has told you? Who has told you? Who has told you? Kwa hivyo sisi tutafuata the last standing instruction ya Baba ambaye alitoa chini ya siku 23 ambazo zimepita kabla afariki. The legacy of Raila Amolo Odinga will not be kept by mere speech. Speechifying would not be enough. It is to make sure that the gains we have made will never be lost. Jotelo mamoko moting'o Leda Maolekina kaachiel kod John Mbadi umako chung' ni ODM dhi medo bete sirikal kendo tiyo kodgi kaka Raila Odinga ne osesiemo. Before Baba went, he showed us the way. He brought us to the broad-based government. And I want to tell you, that is where we are. And Mr. President, I want to assure you that, you know, we always say that Baba is right. Baba was right when he was alive, and Baba is still right when he's lying and when he's in heaven. Raila showed us before he died that he wanted us to be in government. As a community, as a party, we will be in broad-based government. We will support broad-based government. We will work with you. Ka jakom duond burano Gladys Wanga to penjo jopiny ni kinde mapek makama oneno en ang'o ma Raila Odinga do timo. Faced with a decision of exclusion or inclusion, what would Baba do? He said he made a clear decision to work with you for the stability and unity of the nation inside the broad-based government. That is the last standing instruction that Baba gave us. And as a people and as a party, that is where we will stand. Ikinde mapenjo pod nitie ka ODM dhi wacho dhok achiel, Junet Mohamed ma en jatend kweth manok to yuago josiasa ma Raila Odinga osebedo ka jolo. Kendo yuago gi ka kie masani odong maonge wuoro. Wanasema sasa huyu ni political orphan, huyu amekwisha, lakini nimeona hapa orphans wako wengi sana. Wale wameongea hapa yote wamelia.
Sasa nitasanya hawa yote nikuwe chairman yao. Orphans ziko mingi hapa hata roho yangu ikarudi nilipoona orphans vile umelia hapa. Kama if you are in doubt of anything, refer to Baba's speech. Another thing he told us, lazima tukae katika serikali ya broad based. It's on record. Jalupo gai mar ODM Abdul Somad Sharif Nasir uchung kar kende kendo nyenyo elela ni yiero malo 2027 duond buch ODM ka okoriwore kod sirikal to en ema odhi bedo sirikal. Mwaka 2027 we will not be in the opposition. Mambo mawili yatafanyika. Agosti tunapiga kura. September we are either in government or we are government. Joey! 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 But it will not be in a coalition that has been abusing Baba when he was alive. Haitakuwa hapo. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto olero makare kaka dwe achiel gi nus mokalo ne kinde matek mosenindo Raila Amolo Odinga kaluwore gi chal mare mar ngima. Chal mabende nochuno mondo mi Raila omany thieth e pinje maoko. Akachafo marwa Ifinyake dilero Ruto wacho ni tho mar Raila Amolo Odinga oyo fuok maduong' mar ni en jal mane dwaro ni piny Kenya osudi nyime. Ne en nyasi mar chiwo luor mogik ne Prime Minister machon Raila Amolo Odinga. Nyasi ma oyuor kod familia, josiasa kod oganda buora mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga University, boma Mabondo, County Masiaya. Jatend piny William Ruto ochopo nyime altar mar ywago jal manokao kaka osiepni. Ruto lero kaka dwe achiel gi nus mosekalo nosebedo kinde matek ne Raila mar ni nitie kaka chal ngima mare ne chande. Last 1.5 months were very difficult times because every time I met Baba, his voice was hoarse and he kept on telling me that I am weak because I am taking some drugs. And I was very concerned. He explained to me that he had gone to Dubai and he had gone to the American hospital and they had told him a few things about his health. And after he came back, his doctors, led by Dr. Olunya, who is his personal doctor for many years, administered some medicines to him. Bedo ni jatend piny neni oko mar Kenya e kindego, nosingo romo gi Raila koduogo mar rango chal mare mar ngima. Romo mabang'e notimore dala Raila Makarin, Buore, Nairobi. Baba called me and told me he is coming. And he wanted to come and meet me in the office. I told him, because you're not feeling very well, you go home, I will come home in the evening. And that evening on Tuesday, nikaenda nyumbani, Mama Aida akatupikia chakula, akatueleza sisi zote vile alivyokuwa anajisikia, na kwa kauli moja sote pale tukamueleza hatutaki guesswork kwa mambo ya afya. Wewe mwenyewe na madaktari zako uamue. Na nikamwambia serikali ya Kenya itamsimamia. Tok dhi piny India ne thieth. Ruto lero ni ote mane oyudo en ni Raila nochako yudo lokruok kendo ngima mare ne chako bedo kare. Kata kamano, motelo ne romo mar ohala gi keto mwandu kata Siaya International Trade and Investment Conference mane timore kaunti no ma Siaya, mane Ruto chano yuoro kanyakla gi Raila. Ote no chopo ni chal ngima mar Raila obedo marach. Tok mano, Ruto nochako yudo ote kowuok kuom owadgi Raila maduong' Oburu Oginga. Kabang'e, nyare ma Winnie Odinga bende nogocho ne kotenore kod tho Raila. Nikienda ofisini asubuhi, I remember it was about 6:40 or 6:45 there. Nikaona kwa simu yangu Oburu ameniandikia WhatsApp message akaniambia my brother is critically ill. Nikampigia Oburu, nikamuuliza, I thought
We spoke to Baba and he was feeling okay. In a few minutes, like 10 minutes, Oburu akanipigia tena. Kaniambia, inaonekana Baba ametuacha. He was not conclusive. So, that's a few minutes after 7. After 2 minutes, Winnie akanipigia. Kaniambia, first I told her, please Winnie, don't tell me any bad news. But of course she said, the bad news have happened. My father is no more. And those were very, very difficult moments. Many commentators in the newspapers and in the media say this is a very big blow for William Ruto. Yes, it is. It is a very big blow. Kaluwore ni Raila koro nonindo e piny India. Chal makamano nochuno jatend piny William Ruto temo kare maneno ni chenro mar kelo ringre mare pachoka kod ike ochakore mapiyo kendo time yono mowinjore ka bende irango dwaro mar Raila owuon, dwach anyuola, kanisa, kaachiel kod mano mar piny owacho. Baadaye jioni tukisha panga vile watu wataenda kumchukua mwili wake, usiku Winnie akanipigia. Winnie akaniambia, Mr. President, hiyo ndege ambayo inakuja kubeba mwili ya baba, mbona inaenda Mumbai? Mbona isikuje hapa mahali baba yuko? Sasa wewe unanifanya nisumbuke kupeleka mwili ya baba saa hii usiku. Ningangane naye niweke kwa ndege na nimechoka. Safar mar baba, Agwambo, Tinga, Jakom kendo Nyundo ochopo giko Kang'o Karamogi. Kata kamano, higni duto ma osekedo ne piny Kenya maneno ni dongruok obedo kendo nitie kido manyien mar siasa e moko kuom gigo ma oganda kaachiel kod jotelo biro paro godo Raila Odinga. Efinya Kidi, Ramogi TV. Jatend piny Kenya mar ang'wen Uhuru Kenyatta opuo Raila Odinga kaka jatelo mane ohero kwe, ratiro kod adier, ka bende ne ochung' motegno ne kedo ne ratich oganda, gino mowacho ni biro dong' karapare historia mar piny Kenya. Jatend piny ma Nigeria machon Olusegun Obasanjo ma bende noyoro nyasi no onyiso tudruok machiegni gi osiep mane gintiere godo gi Odinga, kowacho ni ne ok en mana jatelo mana mane idewo e pacho ka kende to nyaka pinje mag Afrika. Bende oyango ni winjruok mane obedo e kind jatend piny Kenya William Ruto gi Raila Odinga manonyuolo sirikand manyonda mar broad based en mane otelo e kinde mane goyo mbakano. Mungu amuongoze kwa safari hii yake ya mwisho. We shall miss you. Jacob, we shall miss you. We shall miss you as a friend, a brother, and a leader of this nation. We shall miss your insights. We shall miss your thoughtfulness. We shall miss your wisdom. And we shall miss your laughter. Your deeds will live long, as I said, and we will remember. And I pray we remember those deeds in the actions that we shall live, emulating our friend and brother. So fare thee well, Honorable Raila Amolo Odinga. Fare thee well, my ndugu. Fare thee well, my friend. One thing that you could not take away from Raila is his love, passionate love for his country and for Africa. And that is what made our relationship to continue to grow from strength to strength. Anytime we met, no matter how serious the situation may be, you can be sure that Raila will turn the tension
to something to laugh about. And for me, I've lost a brother, I've lost a friend, I've lost a confidant, I've lost a co-worker in the vineyard of Africa. Sleep in the bosom of your Creator. Adieu, Raila Odinga. Hik mar Raila Amolo Odinga ne otele gi kanisa mar Anglican na kendo jodolo ne otiyo gi thuolono mar timo nende kanyakla kod chiwo weche mag hocho ne familia kod jokenya duto. Jodolo omedo jiwo jopiny osum kido mar Raila Odinga kaka yore opiny. Reporter marwa Millicent Adhiambo ntiere kod ler mathoth. I just want to tell the whole world that Raila was a faithful member of the Anglican Church. He was baptized under controversial circumstances when a white priest refused to baptize him because the father chose the name Raila Amolo Odinga instead of a Mr. John or David or something else. So, due to the intervention from the Archbishop of Canterbury, Raila was baptized in the Anglican Church. And before he died, it took him long before he was confirmed. But sometimes he went back to Canterbury and paid a visit to the Archbishop of Canterbury, Justin Welby. And he was confirmed at Canterbury as a full member of the Anglican Church, given the right to take Holy Communion. So the last time we had a service at St. Peter's Church, that was his first time to take Holy Communion in his own church after confirmation. I want to plead that the country of Kenya ensures that we elect the right number of women to all the electoral positions, because that will please the late Honorable Prime Minister. He was an advocate against gender violence. And let me tell you, those who are here, when you go home, honor Raila by not beating your husband or beating your wife, because Raila was a crusader against gender violence. Raila was a politician who always listened to the ground. Let us always listen to the people of Kenya and make justice flow like a river and righteousness like an ever-flowing stream. Mokum jodak ma pacho kae mane okoyudo thuolo mar chope nyasi mar ik mar Raila Amolo Odinga e gwenge mabondo ne okodong chien ka koro ne oket wang' jowi e bombe mopogore pacho kae mane kaka hitayo nyasi makamano. Jafo mar Elizabeth Ajode miyawa ler. Rio mar chopo bondo e kaunti ma Siaya e nyasi mariko Prime Minister machon Raila Amolo Odinga ne okwako tunge Kenya. Jopiny nyochako wuoth katiyo gi yore mopogore opogore kama kani giyudre ik mar Raila mane gihero kendo gigeno. Kumzika baba yetu kipenzi, baba Raila Amolo Odinga. Mungu amlaze pema peponi. Baba, tunakupenda sana. Ulale pema peponi. Kazi hakika tutapata kiongozi kama wewe. Kata kamano, ok jopiny duto ne oyudo thuolo mar chopo kono. Moko kuom oganda ne ochokore miere kod bombe kaluwo chenro makamano ka okalo e wang' jowi kod mbui. Power to be used to ensure progress. E boma ma Kisumu, jopiny Manyalenda, Kondele kod mamoko ne oyudo thuolo mar neno television mane oketnegi mondo kik Raila kadhgi.
Kopogore gi gwenge makaluo, boma ma Eldoret e kaunti ma Uasin Gishu, jopiny oyudo thuolo mar bedo achiel gi jo Kenya mamoko e luwo yik Raila kendo yuage. Mimi niliangalia dalili, nikaona siwezi nikafika Bondo. Manake kule tuliangalia hali tukapata kwamba imejaa sana. Na ndiposa tukasema asante kwa mpangilio ambayo viongozi wetu wa hapa Uasin Gishu wametuwekea, tukakuja hapa tukaweze kusemesana na kuangalia jinsi gani mkubwa wetu anawekwa mahali pa kupumzika. Kaunti ma Narok bende ne okodong' chien ka jogo mane okonyalo chopo e nyasino mane timore Bondo ne oketnegi wang' jowi e konde mopogore opogore e chuny boma ma Narok. Singeweza kufika huko Siaya sababu ya wingi wa watu ambao wameenda huko. Sasa mimi nikaona nifuatilie kutoka kwa runinga ambao nimeangalia, na kwangu naweza sema kwamba baba amechukua sifa zote binadamu anachukua tukiwa chini ya jua. Nimefuatilia vizuri mpaka hadi sasa, inaendelea vizuri na watu wengi sana wanampenda kwa sababu tumepoteza king na bado alikuwa stage ya kina Kwame Nkrumah na marehemu Nelson Mandela. Oganda omedo ywago Raila kata e gwenge mag Nam Chumbi kendo ginyiso kit hera mane gierego kachiel kod gonyo chunygi ni koro to osetieko wuodhe mar bedo e piny ka. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Johera mag Raila Amolo Odinga kod jo Kenya mamoko ne owuok oko mar rombgi kendo yuoro nyasi mar ik mare kakoro ne giyuage yore mopogore opogore. Jopiny nowuok mar ko Raila kod nyasi sironyo gi nyadhi duto kaka jal mane gihero. Ola Nyambaga ntiere kod ler. Sapar gariyo kinyo ganda ya Sakwa kod piny Luo oweyo mirege nono e kendo chopo Jaramogi University Science and Technology e boma ma Bondo mar ko Odinga. Rimbi yuak e kendo bulo murmo chek. Pindiang bende kuongo tho e kinde ma bandera fwadhore. Moro bang' moro jotelo e donjo kit rwakruok manyiso chal mar jatelo mathiring'inyi Raila Odinga. E kendo dhano e chopo kod kido mag nyadhi kanyundo to kod gik malich manyiso kaka Raila ne ratila. E kaka welo e medo donjo, apaya ma Bondo bende opong' thich e kod dhungruok mag geche. Kalwasi to kalapapla e gwenyore kod boche manyiso ni oganda makwar mowuok Marasebora, Rieny Kowuoyo, Kwale, Kitale, Pokot e kind konde duto mag Kenya. Raila Odinga ne ok en jalweny, kata kamano e geche mag lweny mano okawe e kendo pudho kode ng'wech ka bieda. E kinde magenga paya to banju mag Odinga emomako lwasi. Bang' jopiny neno ringre ka ochopo, pap ochako wuoradar. E chuny piny odonjo, e kata kamano koro ne ok onyal loso kaka pile kendo fayo bade ne oganda ne ok onyal fayo bade kaka pile. Bendera emano ng'wane kendo gawe alwora. Jodolo oturo kuome kendo turo wes e kinde mag wende mag pak e oyo chunje. E dier ji, ogudu mag Odinga mane ogeno emomoko kuome e kinde mogute bende odhi ale gi nyasi. Osiepeni ma iki ketho, Odinga ikne oyuore kod osiepene mangita gi del, kaka mane en jatend piny machon Olusegun Obasanjo ma Nigeria, Uhuru Kenyatta, Kalonzo Musyoka e kinde jotelo mamoko. Kaka dhano emedo golo ote margi e juogi mar Raila olimo nyasi. Jowi! Kevonea! Amona koko mar jonanga ruodhi. Ebogi wuogo kome une wangnela. Kewo jakone omako wirwa.
Nyanza kod piny Kenya omuoch piach chokruok otuk jowi jamuomo wang'yo kieo. Kaka jasiasa matuklu Odingo ninde bade to chal majuoke ne ni kode. Onge gima tek ineno ng'ama thuon ka Raila ka koro nindo pinjo kama ok kawuondo onge gima tek. Datego nindo. Poko ni koro baba jigi kwe. Ok no yotnwa. Ikinde ka kinde oganda pare kaka en jalno ma jasigweya. Jowi! Go Jowi ne gwambo! Masigweya mage e kwako lwasi e kinde morengo e fadho lwang'ni kanyakla kod buru ka nyithi tingli mane nyalo chopo bende e lwasi. E kaka Raila ne jabol, refari mar jo Arsenal moro bende ochopo kod firimbi ka kudho mar panjo ne piny ni Odinga ne ja Arsenal matuklo kaka yore chiwo luor ne Raila. Piwang' ne mol kala orengo olwar. Nochope siasa gi miyumo kanyakla kodonje chuny oganda e yore matamre gi nono, omiyo nodak e chuny oganda. Tinendo Odinga wuok koling thi to kendo weyo picha mok nochako bedie nyaka chieng'. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Bondo, Siaya County. Nyakora Mogi no bed karapar. Aneno ka Elida Okute wacho kanyo ni owuoro tho ma onega gwambo wuod Nyalego. Wadong' marach to wagen kuom Ruoth Nyasaye. Aneno kanyo ote mar Bishop Omondi Otiche mar gimonyore wacho ni waseko jakom koro jodolo walamne uru mana piny Kenya. Endo bende ote mar Kathy kantie Bondo. Kathy wacho ni mos makende gin kanyo gi Pastor Kevin Mito gi Jaode Nyaloka gintie Seme Kombewa. Kato bende Mwalimu Jael gi Mwalimu Bernard wacho ni Raila gwambo weyo oganda matek kendo wacho no weyo oganda matek maradieri. Jakiranda wacho mana luoch ukela luoch. Jakiranda wacho ni en wuoth mane bor kendo sebedo matek ne ahinya gikone to koro ko baba kendo wacho ni Nyasaye ojiwo oganda jo Kenya. Eno kanyo Joseph Oyo jopuonj din mar kone kanisa Nyandiwa Jokopere wacho ni wadwoko erokamano maduong' ne Nyasaye kuom miyowa Raila mano biro mokonyo piny Kenya. Kano neno ni Nyasaye oneno ni mondo kawe okwanyal tame wakwa mana Nyasaye mondo mi obed jahocho ne jo gomodong to moloyo omi jo ODM obed kod winjruok kendo gibedi achiel okony bende rais marwa mano mar piny Kenya. To bende wacho ni erokamano ne jo Ramogi TV kod Ramogi Radio kuom miyo oganda oneno nyasi mar Raila eyo makare nyaka iko mare. Wacho ni Nyasaye mondo ogwedhu. An bende wachwalo ote makamano. No bende Tabil Juma wacho ni jakomo we oganda matek to awene mana ruoth. Eno Pastor Elizabeth mar Bongo Glow Church wacho kanyo ni Raila Odinga ni gi kwe kendo gilamo ne piny Kenya gin kaka jodolo e kinde ni mabende koro oganda nitiere kod kuyo. En kuyo masani nyakora Mgajwang' okwako piny Kenya duto kendo nyikwara Mogi Ajwang' pod nitiere kod kuyo ka thothgi to thoro wacho ni pod ok giyie ni ma otimore kendo bende otimore aruya kane oganda ok gen ni onyalo timore. Quinta Ogola wacho kanyo ni bye bye baba, we shall meet again. Phoebe Muga wacho ni rest in peace baba. Aluoch Jakiranda wacho ni entie kodwa kachieng' Ward 7 mosahinya kuom tuo makuod Nyaseme wacho ni entiere kodwa koya uyoma. Sharon Daisy wacho ni late day our hero is no more. Wacho ni he will be missed by many people. Nyasaye mondo ket chunye kamo kwe. Wacho ni en wach malet. Patrice Lumush wacho kanyo ni rest in peace baba. Kaito wacho ni en wach malet ahinya na jo kanyo na Mwalimu Faith Mzomo Kaya Malinde wacho ni to babo kawe gi buok kendo mayamo baba owewa malit. Kaito wacho ni may his soul rest in peace. Wacho ni ne gitemo rito kata duol mar haya mondo migiwinji nyadichiel kendo to wacho ni ne okonyalo wacho. Kaito wacho ni it is not well. Ano bende ote mara
Celine Dion wacho ni gino lit ne ahinya omako dhoge. Nyasaye mondo ket chuny baba kama okwe. Samuel Abanga wacho kanyo ni baba onir gi kwe. The giant has rested. Sele Ogola wacho ni rest easy Jakom baba tinga. Samuel Abanga ni kacha kendo kato jadolo wuodo nyach wacho ni baba onir kod kwe. Washington Omolo neni kacha in bende kato Joy Lilian wacho ni gini chalo ne mana lake. Kwa mga jonjo telo mopogore mano yore ik mar Raila Amolo Odinga opoe kaka jal mano kelo lokruok e pachuka. Jotend migepe Musalia Mudavadi kwa jatend Wiper Kalonzo Musyoka oyudo thuolo mar timo ne Raila Odinga magiduto ne giseyudo kinde mar tiyo godo kanyakla kane pod ongima. Suffered. He had a checkered career. But one thing, Raila never allowed the history to hold him prisoner. He never took his challenges as a life sentence. He stood up, walked, and moved further. We are here because Raila lived in this country. He was a brother. The pain of it all. The struggle for justice and truth and the fight against corruption. We called you Joshua. We never got to Canaan. There were indeed crocodiles across the River Jordan, as we used to say. Lakini, I've seen in the printed program, you even paraphrase the late Martin Luther King. You've been to the mountaintop. You've seen the promised land. And you know you may never get there with us. But we have to get there on your behalf. I give you my pledge. Those values you stood for. The tears, the pain of a stolen election. As my brother Jim Orengo has said, elaborated. That pain will not be in vain. Mnamo mwaka wa 2007 janga kuu litokea Kenya. Kenya ikawa karibu kupasuka mara pili mara tatu. Hardliners wakasema we want secession. Ndio inji ikafichua ushujaa wa baba. Akaketi na mpinzani wake mkuu Mheshimiwa Mwai Kibaki. Na wakaleta amani ambayo imedumu nchi yetu. He fought a strong fight, but he remained loyal to this country. Wakati ya machafuko yalimalizika, walipokuja pamoja na Mwai Kibaki rais wetu kuunda serikali, wakati walipokuwa wanataja baraza la mawaziri, mimi sikushughulika because I knew I can never be a cabinet minister. Lakini la ajabu, wakati niko kwangu nyumbani naangalia runinga, wakati mawaziri wanatajwa, my name popped up. Kwa mgajuang hantire kae kod welo hariyo mabende wadwa gombaga kutendre kod kopo mogik mar Ogai Raila Amolo Odinga manokowe kare mariyo kawuono kango ka Jaramogi mantiere kaunti no Siaya Bondo Kocha kabende hantire kae gi Provost Stephen Somolo mar All Saints Cathedral kachiel kod Fred Ogwen wabende hen jafwambo wadwa ka kwa mgajuang wadwa mondo wawinjie kopo mogik ni no bedo nango miwe thuolo mar wacho wach mokongo jadolo machiegni ahinya. Erokamano nyarende Lydia kachiel gi jafwambo Fred watimo erokamano kuom gwelo midambo makawuono ka wadonje yamo to wariwra kod William Ruto ambaye vile atakuwa erokamano watimo erokamano makende kuom thuolo ni mar riwruok kod oganda ma kaluo jonagi duto kachiel gi jo Kenya gi piny ngima mar yuago Ogai Raila Amolo Odinga ma wuod Mary ma owewa e yo malit niendi. Omiyo
kuyo mwakelo mathoth e kinde makamani to amor gi gik motimore mang'eny wadwago e mbaka kawuono. Erokamano machiegni ahinya Fred. Erokamano ahinya Lydia. Erokamano ahinya. Mokwongo yie mondo achiw otega mag kuyo ne familia, wede kod osiepe. Ang'eyo ni wasechiwo otegi e platforms ma opogore opogore, to en kinde mar kuyo, koro miyo pod wamedo chiwo ote mag kuyo ne famili, wede kod osiepe mag jakom, to gi oganda Luo mangima, piny Kenya mangima, to gi piny Afrika, gi osiepe jakom duto te, kuom masira manyo omakowa ma wite jakom Raila Amolo Odinga ma oko kar yweyo mare makende kawuono. Adwa ni bende achiw ote mos makende ne osiepega mamoko mancha otenore kendo ncha tiyo gi jakom machiegni ahinya Lydia. Achiel kuomgi en Executive Director mar ODM Oduor Ong'wen, ma ing'eyo noseteno bath jakom kuom thuolo malach ahinya. Ang'eyo kaka gini nyo ogoyogi, kendo osiepna Elda Kawino ma Finance Director ka ODM, duond bura maduong' mar ODM. Mogik achiwo mos makende ne Secretary mar jakom, mano Madam Florence Olang. Florence Olang mancha Secretary mare Capitol Hill kocha. Ang'eyo nosebedo gi jakom kuom thuolo malach, to Florence osebedo osiepna ahinya kuom thuolo marabora gi ji duto te kuom pek ma omako oganda Luo. Wachni Lydia, kaka an aromo gi jakom, ang'eni cha nasewacho Ramogi Radio kocha ni nayudo thuolo mar bedo kuom joma oromo gi jakom e thuolo ne ma ndalogi mogik. Mae en tarik 3 dwe ma okalo, ma bende wantie gi VOJ to kod Ken Muga. Gimoro kar saa 4 kama okinyi ma nyawadonjo, kendo king'iyo video mar promo mar kaka wanene cha, kama jakom wacho ni awinjo kaka wanene, awinjo kaka unene. Gino ne warekod odiochieng'no, kendo jakom cha ng'at mane wahero Ramogi TV gi kaka wanene ahinya. Odiochieng'no kane wadonjo ofise to koni yawuota ubiro yawuota maneno mane TV. No mor kabisa. Jakom ne mor, koro mane odiochieng' maneni e jakom mogik. Kaito chieng' wuok tich ma kaito notho jumani, bende ka wan gi Kawino kawuok kaka wanene kai wuok tich mokalo ni Lydia okato odiochieng' mabor. Jumani. Ka wuok ka to ne wan gi Elda Kawino kamoro kwa round mbaka moro manonego beni wagoyo. Koro kadonjo kanyo to Kawino nohero kaka wanene kabisa, kata Oduor Ong'wen. Koro nowinjo chenro, to nowinjo ka nwamulo sama ne wachako e wi ngima jakom gi weche mocha ne liekore. Kecha chieng' tich abich no kawuoyo ko to kana jakom ntie maber kendo nego duogi. Koro kadonjo kama ne wantiere no, to nyisa ni uloso maber ahinya, weya ne amanya ne jakom kae, to oro ne jakom text e WhatsApp, wuok tich saa 4. To bang' dakika maromo 3 kama jakom gocho, kaito no keto sauti mabet maduong' matin, to miyo jakom brief matin kaka noluongega ni ruoth. To kone ni ruoth wantie maber, gik moko dhi maber, brief e wi yiero makasipul mabiro cha. Kaito bang'e kone ni wabiro tudore, en in charge of gik moko te. To jakom kone ni wantie maber, mabe nyaka unyiso jakom ni jomoke malamo no marach, lamo ma samoro jopiny chando wan nitie joma lamo no marach kamano. To kumawi marach ni matin ne seche 24 bang' ka aloso gi sama ne wan gi Kawino mawinji e duond jakom gi ka jakom ogocho e WhatsApp koa India, tema jakom ong'ielo rengo. Koro en gima personally awinje kabisa, nikech jakom bende ng'at mancha nohero jofwambo. Koro yie mondo me awegi kanyo Lydia, nikech ne en chino mar Nyasaye. Musahenya. Jadolo nwawinjo kaka ne jadolo wadu, kendo ang'eni maka en moko kuom jotelo mag nitiere kanisa, owacho ni nuiko jakristo mathiring'enye, jakristo mar adier. E kinde ma josiasa nitiere pap, oganda wa thothgi nitiere kod paro moro ni ok gin joma kare. Kendo ng'e iwinjo ka ndalo magigore campaign to jomoko luongo nyaka jowetegi gi nyinge moko ma ok ber. Achiel kuom gin moko ni winjo kama ok umjisa kata mano uwu maber kawuono, gibedo ka ok gi ket picha maber ahinya e wi josiasa. Kare jasiasa nyalo bedo jakristo mathiring'enye kama, to jopiny tim keto imiyo picha mopogore. Lydia, kaachiel gi nyikwa Ramogi duto mawinjo kawuono, gima onego wang'e en ni bedo jakristo ok en gima
ondiki kata yier ni oganda moko ema nyalo bedo to nitie jomoko mothegi ma ok nyal bedo. Bedo jakristo en yiero ma ng'ato owuon yiero kende owuon. Tae obedo kod tudruok mare gi Nyasaye to wuotho gi Nyasaye. Ok owach ni jofwambo ok nyal bedo kata kinde ok nyal bedo kata josiasa ok nyal bedo. Gima timore en ni samoro ji neno ni tim moluwore kod siasa samoro chido ma ng'ato wuoro ni to ere kaka jasiasa nyalo rito bedo jakristo, nikech nitie weche machalo kaka miriambo, weche mibadhi, samoro chopo kata mana weche mag nek, gik magalagala makamago. Aparo ni mano en neno moko nego anego wach mar bedo jakristo kata mar bedo jasiasa. Ang'eyo josiasa mang'eny mosiepena machiegni go, moko be walemogo kanisa mar Angele ma All Saints kani, ma jomorito weche mag adiera mawuotho kendo timo gik makare. Emomiyo amor ni Bishop wa Mabondo, Bishop Kodia, nolero kendo oyango mofuono maber kaka Raila osebedo jakristo, kaka Raila osewuotho gi kanisa, kata mana kanisa wa Anglican Diocese wa Mabondo, St. Peter's Nyamira. En ja mbetre kendo en ja kanyo mongirore malamo kendo makonyo dongruok mar kanisa kata diocese kata mana boma koni kata mana All Saints kai. Raila en ja All Saints kaachiel gi Mama Aida. Kinde mathoth ineno ka samoro nikech ringo mag siasa gi dwaro ombulu koni kod koni gi the national demand miyo ok othor chopo dira kodira. To kinde ka kinde tibro nene gike ka timore to ochomo kanisa mar Anglican. Ineno kodwa tero otesene ka IBC kata manyokalo mar 2022 kotero otesene IBC aparo ni en dwe mar 6, actually en dwe mar 6 tarik 5 to rawo All Saints ma Archbishop Jackson Ole Sapite molemone mugwedhe mokete e lwet Nyasaye. Omiyo wan wang'eyo Raila kaka jakristo. And then mogik Lydia, ni ng'ano manigi ratiro mar ng'ado ne ng'at machielo bura ni ma ok jakristo makare, ma ok jakristo, ma ok onego bedi, mano remo puonya chope, mano en kar Nyasaye. Omiyo ka Fred Osiep noyango ne jakristo to wago jek to wachwake to koni bwana wuoth gi Nyasaye. Ka Lydia timo komolo timo, omiyo onge tiende goro ne ng'ato ni nokori pibed jakristo. Fred, kar ratiro kod adieri gi gik ma samoro jasiasa kaka jatelo machalo Raila Amolo Odinga nochung' ne samoro neno mana kosetho kech nomako dhoji ka koro nyaka jok mane paro ne pare e yo machielo, koro ne wuoyo e yo maber na obwogo oganda ji tuoni kawuono baba ber ne jito to kata en nitie ndalo ma iye ne omoni wang' kantie kaka jomoko wuoyo wacho weche moko dhi kar. Victor, sorry. Kaka wane. Gini kaguno aweyo nyinga mar governor. Iwacho ni lak chogo kata minu otho. Lydia. To nyaka ang'e ji nyierie. Kecha samote moreka mano to joma baro yien. Ji timo weche mopogore. Koro ing'e ni sani bende wane process makoro iluongo ni healing process. Kech wa accept koro samoro obolak matin bende nitiere. Kaka wadhi. To Victor, sorry, Lydia. Dia mbele ang. No, wacho kamoro mosainya. Timo mos. Nyo wacho wach me penjo miduokano e radio TV ma Citizen kocha. Ma ema miyo jakom nyocha ni iluongo na Gwambo. Aparo ni nyige mar Gwambo ne odwanenore ahinya sama nyo thoni moloyo ka nyo ngima. E yo mar duoko penjo ni tang'o momiyo wanenie ka dhano nyaka jok manyo aparo ni jowasike nyo wuok kendo oriwo gi mokelo gi wang' achiel. Mano emomiyo nying mar Agwambo nyo mi jakom, nekech Agwambo en gima ono gima ok ing'eyo kaka gige motimo sami paro ni jawasike mana kaka Mama Aida nyo owacho godiochieng' ni gima duong' ma ng'ato ne osiep jaodi osiepege mi bed godo machiegni to jowasike kiki bed godo machiegni nekech ikia samo mosore gi samo winjore gi jowasike gi mi achiel kuom gik ma kichang'eni kaka mbaka biro medo gore nitie puonj mang'eny mwabiro puonjore e ngima jakom ma samoro ok dang' wawach ka watieki to bedo ni waneno ka jogo ma samoro nyocha ne okio kode machiegni kata nyok dware biro machiegni kende liende ni nyiso wa gima jakom en. To bende Lydia, aparo ni jakom dhano dhi mis kendo dhano biro gombo neno jakom to moko kuom joma biro gombie jakom
jowasike dhi gombe moloyo kaka jok manyocha nohere dhi gombe. Gimamiyo wacho ni jowasike dhi gombe, nitiere jok ma samoro kisiasa obedo gima gin nekech jakom. Nekech nitiere ng'at manyocha ne gisiemo ne ji ni mae ng'ama rach. Mae jal ma ok wadwar. Timiyo gi ombulu. Koro sama onge ni, jin bende ji ne yuago jakom ka ima nyaka jowasike ka be yuake Nyasaye to koro iweyo ng'at mane mwabiro siemo ne jopiny ni ng'ani e ng'ama rach. Kich rach ne mane migo. Rach ne mane migo ne gi ombulu. E kae to bende jopiny nekech Lydia jok ma jakom ne yuago gi dhano tieng' didek. Tieng' mokwongo gin jopiny ma kawaida. Kendo ni neno kaka dhano wuok kar rombgi. Dhano wuok ma Lydia onge pap e piny Kenya ka manyo dhano manyo biro yuago jakom ne nyalo betie. Kech otem Kasarani opong' mong'ok. Otem Nyayo opong'. Otem Mamboleo no odich makata kama dhano gok gi otenore kama. Ochako tem nyaka e alap mara university. Jaramogi Oginga Odinga bende nyo opong'. Koro mae nyisi ni e bwo piny ka onge pap samoro dine oter ji mana e desert kata Kalahari kuchocho. Ema samoro ne ntiere thuolo mapek nikech dine weni jogi ntiere kamoro achiel ma joma ne yuagie jakom nyalo betie ok nyalre. Mae ne nyisi ni jakom ne en ng'at machalo nade. Emomiyo nyaka jok ma jowasike ka no chuno ni bende nyaka bi nikech gin bende dhogi omoko. Eka jomohere ka bende dhogi nyomoko. Mar ariyo jok manyo yuago jakom gin osiepegi ma siasa nikech jakom ne en ja siasa. Dolo ka kaka jadolo wacho kendo adwa gone kanisa mara Anglican tich maber manyo gitiyo ahinya kotelnegi gi ang'eni provost ma osiepna Yoni kacha to bende gi Bishop Kodia kuom chomo injili tir. Kendo Bishop Kodia professor nyobo injili ma kizungu wacho ni o provoke spirit mar jakom chieng' manyocha wan Nyayo kacha. Mi dhano no pari jakom koketa dira manyocha jakom wacho ka nekech gimomiyo ji ohero jakom nekech ne ok en ng'ama ngoro. Jakom nyo wacho pache. Emomiyo kata wan jofwambo ka nyocha odiwa ahinya to ang'eyo ni jakom biro wuoyonwa. Ka weche tek to ang'eyo ni jakom wuoyonwa. Nekech sa group machielo manyo yuage ne en josiasa. To josiasa gi nitiere joma ne yuage to bende nitiere joma yuagore gin giwegi. Giyuago yuak gi. Kaka luore to koro siasa gi dhi bedo nade. Mano mbaka mwabiro go chieng' machielo. Eka kiwe to nitiere jogo manyo yuage kaluore go osiep manyo gin godo. Staff mage, anyuola mage, osiepege ka moting'o Obasanjo gi jogo ma jakom simulo ngimagi e yo achiel kata e yo machielo. Mae momiyo nyaka ne piny Kenya chakre onge jatelo mose yuagi e kimo manyo yuagie jakomni nekech gini no omuomo ji. To na wacho nyoro bende manyalo nuoyo ni ne onge buk minyalo somie kaka yuago jakom gi kaka iko jakom. Nyaka sirikal bende ne ogo nyang'e. Koro sirikal okia, jopiny bo okia. Nikech ing'eyo ni jakom en jatelo maduong' manye oken president kata retired head of state. Nekech nitiere protocols ma kaka iko heads of state motho e telo. Koro mae ne en jatelo mane nigi mbi mathoth oko mar sirikal. Koro sirikal gi jopiny emomiyo adwa gone jo aero kamano. Kendo atimo mos ne jogo man samoro nyo wito ngimagi kaluwore gi process ni. Ni waduto ne wakalie mane ke jakom ne en na jakom achiel no. Onge jakom moro mane osehiki Raila moro makoro ne waluwo protocol ni ne waiko Raila moro higni moko 30 mokalo. Koro watim kaka protocol timo. Koro mae momiyo nu wayudore kama tek nikech ne wakia kaka iwago agwamo. Koro kaka wayuage no gi kaka kanisa timo, kaka jo Kenya timo, kaka sirikal timo no e kaka ne wanyalo timo nikech ne onge formula. Jadwala duogo iri ne ntiere mbaka mane igoyo kotenre kod timo batiso kata confirmation ma bende ntiere nyinge mag Raila Odinga manodwa kelo fuere matin pimnwa mbaka ni bedo nang'o to ntie kaka wuok ni ana chieng' okeyo to nyaka bigi nying mar Catherine koke hetesa no bedo nang'e kinde ni to mabe pod dhi mbele kawuone kanisa mar Anglican. Erokamano Lydia. Ayie mokwongo ahinya ayie gi gik ma jafwambo Fred owacho kadonje duoko nino ni Raila en ng'at ma
nye galagala kendo galagala neno ineno konyo dhi momako dho ji nono osiepewa mawuok e piny madiere ka wuoro ni to yawa ng'ani ywago nang'o jogi ywago ng'ani machal nadi omiyo Raila nye en ng'ama galagala kobedo galagala kamano gikete nye gin gik ma oset standard gimoro amora gin standard manyien omiyo waduoko ne Nyasaye erokamano kuom mano. Kanisa mar Anglican kata gi kanise mamoko ng'eny gi nowuok piny jowagunda to kane gibiro ka giwuok piny jowagunda to ni nitiere paro mang'eny ni mondo ibed jakristo nyaka ibed kod nying mowuok ka wagunda kono. Omiyo nyaka ibed Lydia, nyaka ibed Fred, nyaka ibed Evans, nyaka ibed David, nyaka ibed Jacob, nyaka ibed Ann. Omiyo ka kanisa biro to chako kiyalo injili to kanisa chako dongo e gwenge mag Afrika kaka Kenya, to mano paro modhi moyudho ji kata jodolo jokristo. Omiyo kitisi tipenyo ni akeyo no to koromo nyaka ketie moro manyiso ni koro in jakristo. Omiyo tuomruok mobetie ni watheno bedo jakristo to kod bedo kod nying mar jasungu ma en richo maduong' mokalo. Omiyo gimane Bishop Kodia temo wacho en ni mane chandruok mobedo ka kanisa mar Anglican dongo. Koro ka Raila dwani mondo ka Jaramogi dwani mondo tis nyathine Raila Amolo Odinga to giko ni Raila no ken nying mar jakristo mane richo mobetie. To amor ni mago gin gik manokal kendo nolosi kaka jaduong' nyo ofulo modhi mowale wan gi rang'iny e kanisa mar Anglican miluongo ni confirmation kotisi tae bishop dhi keto lwete kuomi koro ibiro kod ratiro mar bedo jakristo chutho manyalo chamo sawo manyalo timo gik mopogore opogore e kanisa manyalo telo kendo manyalo timo gik makamago. Omiyo gima kamano kata ne timre to nodhi mong'ukre nikech ka injili koro iyalo kendo ji fuono bedo ja-Afrika to wafwenyo ni bedo ja-Afrika ok en nus mar bedo dhano ngeche ni mondo imi bed jakristo kochono nyaka pori kod oganda mar jowagunda kendo kochono nyaka ikaw nying mar oganda mar jowagunda. Omiyo mago no ncho biro modok chien koro kano dhi motis Raila kawuono kata ka ng'ati dwa tis kata ni Hono Onyango titisi atisa onge ng'ama mono tisi nikech en gima no osekalo okalo kalure kod wach neno mar ni wazungu ko biro to nong'iyo ni Afrika en piny motimo mudho piny ma Kenya Nyasaye koro gin magikelo ler gin magikelo Nyasaye piny mar Kenya. To somo mar theolojia ka wasomo to wadugo fwenyo ni jo-Afrika nong'iyo Nyasaye, jo-Afrika ne nigi kaka ne gilamo Nyasaye, ne gin kaka ne giwinjo Nyasaye. Mano momiyo ochopore wacho ni kata mana gik machalo nyinge nyaka koro wabed kod thuolo mar yieo nyinge wagoeko mok nyaka wapor nyinge mag oganda ma oko kocha. Omiyo kelo lweny miparo joma chalo kaka jandiko mong'ith e weche mag literature miluongo ni Ngugi wa Thiong'o ondika ahinya weche gieki kendo gin ema gichako provoke wechegi ka gichiero chunji kendo giyawo wang' ji ni ok ochuno ni nyaka ibed kod nyinge goeko. Omiyo en winjo kano luaro nyinge oko mokawo mare ni Ngugi wa Thiong'o odhi moketo oganda moko mobedo wasik kanisa. Tadwana ahero mar paro ne jothurwa ni kaka nokelnwa injili gi kaka nokelnwa Ukristo ema nobachni matin. Omiyo onge richo ka ng'ato full otisi kendo yang' nyinge moko ting'o nying jowagunda kata matin. Ndiye kumane jadolo Kodia owacho Kodia sorry Kodia owacho ni nitie kaka nodhi odok Canterbury ma ema ne koro dhi bedo confirm to kaka wang'eyo kit baba ne en ni onyalo timo winjruok e yo makare. Ang'o miyo ere kaka nodhi ma ok waneno koloke obedo Joseph Amolo Odinga to kendo podong mana gi nyinge cha ipa inobedo nang'o notiyo gang'o manomiyo Bishop Kodia kanye yalo Nyayo Stadium koni injiche ma Fred otemo lidho no nyewan kode kanya telo ne bath lemo ma konchiel to biro moyalo injili to nyo owacho wach moro ni Raila ne ok ti kod agoko ne ok ti kod ofuko mare kod kibeti kod pesane mar loyo chuny oganda to kod ni Raila ne tiyo kod mino wach persuasion mondo mi ng'ato ne ni mae gima ber monego tim wawe maendi. And so bedo ni Raila ne tiyo kod persuasion go kod ng'ato mbaka ta ilo chunye kimiyo neno ni adier makare kama onego walu mane momiyo nokete ureno endo. Koro kodhi to pimo ni anan jakristo to notama bedo ng'ato notama e konfirmasio nikech nying naonge go kama
to en ng'ama odhi skul mopimo molero. Archbishop Justin Welby noneno ler mokoni mano gima koro wawalo kendo wagolo oko. To paro ne maliwno ka gigwenyore kod ker Uhuru e gimorengo wacho e pap kacha e mar 2017 ko omae lochne mabang'e to Maraga odhi moloko emomiyo Rengani kod chir mar wacho ni nomae ka nokwale lochne to oyudo ka dwe mar 11 kanisa wa maduong' mar All Saints kaendi hingo bedo ne mar 100 to oyudo ka wae yiero tension odhuro kendo ji ok winjore to Raila obiro e nyasi marwa mar higni 100 mar All Saints Cathedral to Justin Welby ne jayalo marwa kwatieko kanyo to dio Justin Welby modhi mobedo ga e boardroom marwa kuom seche madhi 2 kotemo pimo ne gik matimore e Kenya, demokrasia richo kako mae kako kwel omiyo ne en ng'at mani kod chir kiwinjo kogweyo ni Jowi en Buffalo en lema ni kod chir Agwambo en ng'at ma ok ngoro en gima rach to chomo tir omiyo nochomo Justin Welby Archbishop marwa manoweyo mong'ise ni gima emo nomona no omiyo koketa jakristo mongirore mama no dhi mowuok mokalo wagone Nyasaye erokamano ni walongo gi dholiech ni Trail Blaze. So Raila en ng'at ma yawo dhoudi ma jomoko pok nodonje kanyo ne ok winjo duoko moro amora mano yago ne kokete no ng'eni moko koro iumo samoro no lamne alama to kwechu no nitie nyasi mitime nitie nyasi mar confirmation miwali miketo ni lwedo itimo mano notimo erokamano kadugo iri Fred nitiere wach ma jadolo wacho mar loyo chuny ng'ato sani wadhi e yiero maduong' oganda mathoth osepenjore to dhi bedo nade ka Agwambo onge ka baba onge e yiero mokwongo ka thoth yiero mosebedo ka entiere mapile ere yo moganda anyato josiasa nyalo tiyo godo mondo mi olo chuny jowetegi ka ok ji odhi ga goko mar kelo kwe pacho ka Lydia kata ya otho to mudho otwere to ne ok ing'eyo ni tano dhi tho e sechego nyangile to nyaka kawi thuolo matin kidwa paro ni to en cha kubrida cha ni kama nade nyakibagni matin kaito wang binge ni kong'iyo gi mudho matin to wang koka dwa chalo gima dwa neno matin kaki neno wani e studio ni to teche gi charo wang mane ka stimo lal sani to dhi kawi gimoro dakika achiel ka pok ifwenyo ni kari nyalo nene mudho koro mano e kama wantie ng'at mora matemo wacho nong'eyo gima dhi timore sani awinjo e liel kacha ka josiasa koni ODM wadhi chung' wang' achiel ng'at mong'eyo kata ODM dhi chung' wang' achiel ng'at mong'eyo gima kiny mar ODM onge nikech wuoche jakom onge ng'at manyalo rwako pacho ka winjo kachako ni seche kaka wacho ni jakom ne ng'ama thuon to ne en Agwambo koro kipenjo ni to ere ng'ama nyalo bedo Agwambo jomodongi wan gi josiasa ang'eni mbaka jakom en mbaka ma ok bigo sani kende to chakre dwe ni te iwabiro go mbaka jakom kendo nyaka Disemba pod mbaka jakom ema biro gore dwe mar 2 pod mbaka jakom ema biro gore mano nyisi ni fuok moweyo ok en fuok en bugo mar 2 wajawacho kaka wanene kocha ni ka ok ochuni to kilose to kineno kolose to tieno chune bedo ni josiasa gi nyol loso e fuok modong' no ni to ere ng'ama onego kaw kar jakom ang'o monego beni timore nyisi no chuno gi to ntiere mbaka madhi nyime makmani gima dwa wacho nikech sani koro jowa pod ywak to gik ma giwacho go bende gin part mar ywak gima dwa wacho ni party chalo gima ne otimo gima ber mar bedo gi acting party leader thuolo manyo gimiyo Oburu Oginga mondo mi gibigigo mbaka mondi nikech ing'eyo ni Oburu Oginga kiweyo bedo ni en min jakom to ji mang'eny cha ne wacho ni ODM en Raila to Raila en ODM to kaka ng'at manyocha ne sundo jakom paro nikech gima samoro ji ok ong'eyo ni trustees mag ODM gin ng'a gini nikech trustees magi e jok ma ochung' minyalo
ka patio dhi marach. Achiel kuomgi en Dr. Oburu Oginga. Machielo en Senator machon kata Attorney General machon Mabusia. Mar ariyo en Jaduong' Kawino. Aparo ni Agnes Zani ben achiel kuomgi. Gin dhano abich. Koro aparo ni ne en wisdom mar party. Kaluwore gi seniority mar Oburu. Bedo ni ike thoth to gi thuolo mosebede mondo mi obedie kanyo konyalo chiwo direction kapod ok gidhi e NDC. Kech ing'eyo ni ODM oting'o josiasa matindo to nitiere ywaruok kata laro nget manyocha nochakore kata ka jaduong' pod ngima. Kweth moting'o Sifuna gi Babu gine nyok giwinjre wach. Eka nitiere bende kweth maneno ni wan to jakom tho kata Nyasaye okawe ka wanie sirikal. Koro miyo jok ma samoro nyalo biro gi injili machielo to gineno ka jogi dwani gigolwa kama mit ma wantiere. Koro siasa iwacho ga ni en mar interest. Ng'at ka ng'ato ywayo onget mana kama odwani mondo koyo chame godo mondo mi to bang' ka koro nyoyo sei piedhore. Ka koro se piedhore maber ma oyiekore maber kech sani ji nyalo wuoyo out of emotions. Ji nyalo wuoyo kaluwore gi mirima mantie. Ma en gima uyie. Jadolo biro nyisi ni en gima is acceptable. Mondo mi ng'ato wachi ong'og chunye sani. Kose ng'ogo chunye eka gik moko biro settle. Kose settle maber eka koro wabiro ng'eyo bang' dweche 2-3 ni to interest kech onge jasiasa man ga gi interest mar party kata interest mar jopiny. Siasa en about interest. Ng'ato ng'iyo ntana ng'o ma yude. Ka nitiere gima nyalo yude ODM kanyo to dhi miya bet. Ka gima nyalo yudo ni dhi yudo maonge to awuokie. Mak mana ni interest mar jopiny ma wakwayo josiasa wa mondo mi giket mbele. To gi interest mar oganda Luo. Kaka jakom no keto interest mar oganda Luo manyo miyo wanyadhi. Manyo miyo Lydia kata kiwuotho kamoro ting'eyo ni jakom nitie. No miyo luorwa nikech ne wa react ni wawuoyo kaka oganda. Koro aparo ni mbaka mar jakom en mbaka ma ok nyal go gi odiochieng' achiel to be ok bi goye gi dwe achiel nikech Lydia isebedo samoro kiparo ni koro kiny kwachako wuok ticha ni koro jakom onge. Ni koro jakom donjo kaka nyocha no donjo e rally tiwinjo kochako ni aya tendawili magi gin gik mwabiro pare godo temo miyo king'iyo kaka dhano nyochot nikech kawuono e odiochieng' achiel ma kopo no chopo malo taparo ni ka koro jogo mie sapa mamalo ki jogo odwa deki ahinya to nyisi ni e otieno mokwongo ma koro wabeti ni koro reality chako don ne wan. Jadolo biro nyisi nitiere stages mag grief mang'eny. Koro eka reality ka wadhi chako fwenyo nyaka sama lose ni nitie joma pok oyie ne jakomoto. Moko kuom gi nyocha pok oyie biro nyisi mang'eny nyaka ne gine picha ne eka ne giyie. Moko bende nitiere kaluwore gi ng'ama jakom ne ma jomoko ne paro ni jakom en dhano ma samoro ok nyal to. Magi gin mbaka manyaka wago. Nitie ji mang'eny ma chuny gi pod hinyore nyaka sama walose ni. Tadier mantie en ni sama wawuoye ni jakom koro onge kodwa e ringruok. Onge kodwa e ringruok but nitiere legacy mag gik mane ochung'ne. Ndalo moko wago mbaka kaka wanene kama thoth to en ng'at mane makoro winjore bed kar jakom. En mbaka manogore mama wambe notamowa. Jopiny bende notamo. Josiasa go bende notamo. Emomiyo jakom nyowewa kama wanino. To mogik Nyasaye machano ngima ng'ato. Saminyuolo ng'ato jok ma mumanyisi ni Nyasaye no fashion our days kata no predestine ndalo wa mwabiro betie mangimaka. Koro yo ma ji wuok godo e piny ka ema pogore Lydia. Nitiere ng'at ma samoro wuok e yo mar ajali, samoro ng'ato nyo nindo to dhi, samoro ng'ato bende nyawadgi ogoyo, samoro ng'ato tuo mako. Koro yo ma ji wuok godo en ni jakom nyo wuok e yo mo wuok godo ne. Samoro iloso gi ng'ato kaka koro waloso to kinyudo ni ng'ato onge. Koro miyo magi gin gik ma mako piny. Nyasaye no geno no ne ni jakom nyaka ne bi wuogi to Nyasaye no miye thuolo mar higni 80. At least Nyasaye no miyo kowa mowewa kamoro makata doko na chayo ncha ne nitie kuom oganda Luo ahinya to kiwinjo kaka jowa mantiere piny owacho koro loso gi chir to nyo kowa mod owewa kamoro ma
bet ka wan gi jotelo ma wigi konyo to wabiro yudi kama wanyalo chako godo ka wadhi nyime. Momiyo nyaka wagone jakom erokamano ni sacrifice bede jela igni 9 gi gik mokali gik mang'eny mosewach kuome mabe ncha waneno en tich mapek manyocha no ting'o oganda luo ma wagike kama wagike ni. Koro paro ni Nyasaye biro konyowa kaka gino medo donjonwa e kaka wamedo yie. Adier koro jakom onge godo kech ing'eyo ni ka wuon paro wuok dala to koro nyaka ji yekre koro ng'ini to ng'ane manyalo go nambane ng'ane manyalo go nambane. Taparo ni kech ano kan ja siasa ajafuambo ni lai ma gimiyo Dr. Buru Oginga no kuom sani mondo kik tuomruok bedie e ginyalo miye luor moromo kode mondo mi kata koro gibiro ng'iyo lai ma gidhi godo mbele nikech ing'e ni luor manyo jakom omiyo wacha kata oganda mamoko nyomiyowa nikech ne wa react kaka oganda. To bende jo ODM gi nyaka pare ni jakom gi ODM ni nyo teli bende ne ogandini mamoko ma ok joluo. Iwinjo kaka Jo loso, iwinjo kaka Sifuna loso, iwinjo kaka Ososi loso. Kik oganda wa ma jo ODM pare ni ODM ni ne en mana party ma joluo. Mi kaka iwinjo Junet wacho ni ofwenyo ni kare nyathi kicha. Kik giweyo ogendini mamoko. Ka wuok jakom ni kaka CS Maloso from Turkana cha winjie ni kare jogi kare koro gin nyithi kich adier. Sani ma jatelo ma wiye liu kaluo nyalo miye joka. Osiepo mane nitie gi jo Mombasa ka, gi jo Malindi manyocha nohero jakom ka. Koro sani jatelo ma wiye liu nyalo miye jogi mondo oganda wa gitudruok wani obedie mana kaka jogi ncha ne gin nyithind jakom gi duto. Erokamano ahinya loyo chuny josiasa, loyo chuny oganda. Jadolo wadake kinde ma bayo wach bende yot wantiere gi simbe manyasani kawi second matin kende tindik gimoro ma bende chwalo duondi kodeo ni in kanye ngata nyalo chwalo wach kaito bende wacho mokinda bende koro wantie kinde mar siasa bende neno kaka Fredo wacho ni twak mar jo ODM ne ntiere ywaruok moro miluongo ni tini ya maji ma jomoko chal ka gima ok ne giwache matek to kani winjo matut to ne pod nitiere dwaro mar loyore wach mondo ng'ato wuo gi wadgi giwuo twech achiel dika wang'o mondo gik kanyo. Lady kachel gi nyikora Mogajwang ayie gi ndugu Fred gi gik mowacho go ahinya ni kama wantiere ni gima duong' monego wagone erokamano ne Nyasaye maraelo timonwa ka koro yweyo dala kango ka Jaramogi kacha moweyonwa en Raila nyoko siemo jatelo achiel. An anyalo paro ni mano en gima ber kendo en gima onego wagone erokamano en owuon nikech ka ok siemo telo achiel tinge gimodo otimo o hakikisha ni onyuolo nyithindo ma jotelo turi. So en gi jotelo moluore mang'eny moya dhoudi opogore moya Kaluo, moya Nam Chumbi, moya kuonde duto, moya jotoko dera musiepewa kuonde ka kuonde. An japuonjre mar gimoluongo ni leadership. To leadership wan gi principle moro moluongo ni situational leadership. Situational leadership en telo minyuolo apoya ni mba. En telo ma chandruok nyuolo. Ok en telo migo kogno tiko ni owado Fred ni to nonyuol koth telo. Kwargi kata kwargi ne en jatelo ema nyako telo. Kata ni ok en gima kamano. En gima wachope abal kamoro mwabagni ma wakiano wachomo kure tineno ka jatelo ting'ore to nyiedhore oko. Ineno na mane gima dhi timre e ODM. Fredo wacho ni ok wang'eyo nang'o ma dhi timre. To an anyalo koro ni gik mowacho go ka yie kod gik mowacho go ka jo ODM odhi mobedo gimoro achiel ma giketo gimoluongo ni self interest piny to giketo interest mar party, interest mar legacy mar baba, interest mar jo piny mbele ma gichako bedo gimoro achiel kata kapok owal ni ng'ano madhi bedo jatelo tibro neno ka telo moro nyiedhore diergi kanyo mayom. Dan daher kwayogi ni katelo nyiedhore to kik wachak gore. To ka ginyiedhore mang'eny nyaka wuogi achiel mayombo wadgi kata bel ka donge puodho to nyakine ka bel moro liso jowetegi kata oduma kidhi kae to ineno ka moro duong' mohingo wadgi. Mane gimoluongo ni bedo kod gimoluongo ni reality check magora kogno tako ni
ato ka ng'iyo kinda gi Fred ondie kuma ito gini to mari kech kasa ka senen ma to mari kawe mane gi molongo ni bedo selfless to agombo wunya lego mosiep ida ma koro waiko niendi anyalo dende matin e TV ka iluongo na agombo chuma liet agombo omino boru agombo melio hingaora melio ok nyal tere aora ni mondo oringe aora iluongo ni namo kyor mano waga kinyo wad gi Ruth agombo no kinene mi ingoe kogno mos ten ngat mane selfless en ngat mane okuketo dwaro ne mbele emomiyo Kofi Annan ochung e diergi to Kibaki ni kocha ten koni nikech ne en ngat ma ok ohero mare kende no keto kaka mama Aida nyowacho no keto dwaro mar jopiny kendo dwaro mar jok mohinge mbele mohingo jomamoko omiyo ka ng'ato wacho no hero Raila ka jasiasa moro wacho ni gidwa rito legacy mar Raila to gima nyaka getim ni nyaka ng'ato ka ng'ato bed selfless nyaka giket dwaro gi giwegi piny mondo giyie mondo giti gibed gimoro achiel to Fredo wacho wach moro mongirore ahinya ni nyaka jo od bura mantie sani deal kod gik mokare mokwongo en fwenyo ni ODM ok en party mar Nyanza en party momako piny ngima in fact en party kende Kenya kae ma ni kod mahuka mora mora kidhi Malindi to dhano omer ka joma juogi omako ewi wach ODM kidhi Western tiyudo ka dhano dhum gi juogi kuro kumora mora midhi en party kende Kenya mowesa ni Jubilee gin mon pete motuonore kuonde ka kuonde ominyaka gifweny mano ni ma party malach ma party mar piny ngima ka gidwa ketho legacy mar Ang'ongo ma jakomo sendiko kuom higni moingo 50 to gichak ng'wane mondo gidole mondo bed party moro mathin mar ariyo mowacho mabe yiego en ni jo od bura ma ODM sani nyaka fweny ni wan kod yuaya ta yuai e kind joma dito kod rawere agombo kangima to en ng'at mong'e bet kod ji piny to Asifuna nowacho man en ng'at mong'e bet kod piny to o convince Bishop Korianya wacho man o convince ni bwana horimos amira nyisi governor na Masiaya milongo ni Jimmy Orengo mowuoyo kawuono gi chir gi thuonte Jimmy ka wach mar broad based ni donjo to en kod tielo mang'ich to chich kendo okoyiego juoke okoyiego ma oro signals mopogore ang'o miyo Orengo noduogo modonje lain agwambo kaka iwacho no gala no en kata gik matek ma ji ok nyal loso en modok chien to dolo to loso to kendo ji kanyachiel omiyo no demo nyalo wuoyo gi nyatie jo CS to ng'ama tek malich ng'ama riek to wiye tek to bende jachir bende ni en jachir to winjo gik mawacho kawuono onge ng'ato manyalo wacho gik mawacho kaka kawuono nyaka jo od bura ma ODM ma wuok e piny ngima ok Nyanza kende bed piny mondo gini ka gidwa rito legacy mar Raila to nyaka gikel oganda duto kachiel jok madwa pusre do wuok gi dirisa idhi tiwuoyo go tidolo tikoni bwana obedo ka madwa gine tikelo mano ema bro miyo bioteku iwinjo ka wuon piny owuoyo to wacho ni en gimo ng'eyo ni ODM ni either dhi loso sirikal mano to wacha mar lungo iwach or mang'eyo ni momin mogik dhi loso kodgi gin ka to ODM ni ka ing'eni mago ok nyal timre ka party ochako yiech jo od bura moko 20 nyiewo dok kocha moko ojako dhi koma kama moko bende dhi kama moko dwaran gi parties mopogore gidwa test water Nyanza ni be anyalo dhi gi party mopogore gi ma ka gibedo gimoro achiel to dhi miyo oteku mar bageni maka koro tok chieme mesa tiko ni anadwa bamni nanadwa gokoni kata anadwa radundo to kudhi adhiya ka nyithi kiye munene na ng'ato tar to roko nyasa modenyo mogine onge oteku munyalo negotiate go oteku no emomiyo jakom nyoketo Jasugoi Monjalo ne piny modiye mokone ni magi e namba mabirogo numbers matter in siasa political scientists bro nyisi if you don't have numbers to onge mbaka mwanyalo goyo omiyo an mane gima nyalo wacho Lydia selflessness Lydia gimachielo kiyiena mabesa moro nyalo dhi timore ing'eyo ni duond bura mar UDA ma otelne gi jatend piny William Ruto nyocha gombo ODM kendo nja no gombo mondo gidonjie keny mak mana ni jadolo
ncha ne podo kumiyo gi mana certificate mar king. But gombruok to ncha ne gi gombore. Gidwa medo mar ariyo. Winjo ni tinde jontie joma nigi mon achiel to moko nigi mon ariyo. Ni ng'ano ka ne kendo samo gombe ODM ne to kendo no chako gombo miyo machielo ma Gideon gi kanune mabe nyose sero kocha ma podo weyo tienge kich ko no neno wuodh Gideon wuotho to neno ka ogwala mar kanuno neno ka ber ne ma ohomo. Samoro William Ruto nyalo dhi tero ODM mana kaka joluo no neno ni kinde machon ne ng'ato nyalo kawo yuore moro to bedo godo nikech ng'ene William Ruto ni bende nosedak gi ODM ni en achiel kuom joma nochak kanigero mise koro kakwano ma 2027 dhi mbele to William Ruto kaka ng'ama bende nigi Simon en gi yore ariyo mar donje ODM kanyo nikech ODM ni kotegno to dhi konye to koneno ka jok man kagi ok dhi maber to nyalo chune ni mondo dhi otere mondo mi okal kode lokacha nikech en interest mar ODM mar William gi UDA mondo ODM obed motegno. Mak mana ni gima jodolo wacho ka en wach mangima ahinya ni jotelo ma ODM nyaka koro lalre. Agoko moro mane igoyo cha mar utadu ang'o mibiro timo cha wan sani koro baba mikonyo malo onge. Mano number 1. Tiende ni kantiere ng'at manyogo kore ni anie chairperson mar party magima wache matimore nikech achiegni gi jakom koro jakom mani chiegni godo cha onge koro chuno ni nyaka ibed machiegni gi jopiny. Mano okang' namba 2. Mar adek jok manyocha ok tine jopiny ni matek to magi e jok miwinja wacho ni jakom ni yuago gi dhano chiegni dek. Nitiere jok manyo yuago jakom to hiye ahinya jotelo to jakom no be ok giyuagi nyo giyuagore gi wegi ka pi wang' giyuak dok mane igi ni ato gima nyocha na yudo mayot ni wang' dhi bedo nade kamano jadolo dhi beti nade nikech ng'eni thuolo ma wantiere ni jadolo biro nyisi ni nitie adieri moko be matin makoro nyaka wachak ng'wenyo mos e kwa yudo kaka wachango manyaka jogo gimbe sama wawacho kama to giwinjo wakonyogi gi chango. Nitie ji mang'eny maka nyon odonjo JKA kacha sama jakom odonjo to gikoni mayie ma kuma koma odhi. Thothgi nyocha ok tine jopiny. Thothgi nyocha ne gi mibadhi. Thothgi nyocha kogik to nitiere kama giringo gidhi gibuorie. Koro sani tiji mitimo ne jopiny che midhi timo nade emibiro pedho. Mar ariyo ng'eyo ni kwa chopa dwe mar auchiel dwe higa manyien dwe mar 4 ka to siasa ma 2027 osechakore. Odhi chiek to nyalo dhi chiekie moloyo kaka osebedo ga kotwere ndalo mathoth nikech chien kacha biro luore gi kaka ODM otugo karata mara nikech ng'eyo Lydia ni nyocha kanisa en wang'o tiko mar ODM to tiendi achiel ne sani idhi bedo ni otiko no to be gi gimitimo bendi setiyo ne jopiny. Koro josiasa makaluni gi tich matek taparo ni gima jadolo wacho kendo nikech ka koro wago yie mbaka wanokwan josiasa to wambe wandano ni bedo ni jakom nyeo kosiemo ne ng'ato ne okosiemo ne oganda luo ni mai ng'at madwano kawo kara ne en wach maber ne piny luo mondo koro yiekre mondo koro berni mondo koro uwezo mari gi wi maliw gi kaka itudori gi jopiny emomiyo wacho ni kul jo oganda luo neno ka joluo kata ng'at moro dwa nyiedhore ma ji dwa ere ahinya kik tur tiende nikech kata yomo ni turo tiende to biro mana wuok ka sani oromo no wuogi kata ani makoro akoni nyinga mar gavana cha koro umiya ga yo maber Nyasaye konya ka wuok kata mana jadolo bende dhano Lydia kata imbiro to rien mudwa tero wakana o chopa kodwa ne koro kanan to koro joko kulu nya chier kuoma joko kulu nyalo chier kuoma chier kuomi ma kendo wuoga koro miyo wanie kama dhi yekore dhi piedhore kaito manumu biro bedo kodhi piny to motuo dong malo ka lewi wi pi. Koro mae en thuolo ma podo kwa onge ng'ama osegikie kae ma onge political scientist moro amora kata jalony e weche mag siasa manyalo biro bet kae Lydia kae to nyisi ni kamae kaka dhi timore nikech waduto wan kae pok ne wawito ga jakom moro e kwa wito jakom mokwongo to ne en Raila Odinga Agwambo no ne en machiel. Mar ariyo
Eni aparo ni jatend piny William Ruto ne otimo maber Lydia. Mabe nyaka wawachi kae. King'iyo kopo moko godo jakom. Jatend piny otimie maber. Jatend piny otimo maber, omiyo jakom luoro mowinjore kode nikech sirikal we donjie gini. To ok wang'eyo kaka do okow jakom. Nikech kakoro jolweny muomo kamacha. Mineno ka jolweny chalo lo. Tema pod no pekie bilacha. Aparo ni gitimo maber, telo mar ODM kotelnegi gi Governor Gladys Wanga mabende chair person mar party. Kama ng'ato otime maber to wan wawacha. No nyiso leadership. To leadership munyiso no wadwa ni bende jotelo mamoko gimedie nyiso ganda. Nikech kama koro wachomo ni ni sama meli ka apaka go yie to sano okeme ilokie ng'ama kwang'o yie. Ng'at ma dhi kode cha mikuongi we timo nade? Ikuongi weyo maka apaka osekwe matin. Koking'iyo ni ng'at manyalo steady the ship ni en ng'at machalo nade. Kora paro ni oganda luwan kama podo kwa betie kuom thuolo marabora. Gimomiyo jakom ne en jakom, king'iyo sama ne Jaramogi Oginga Odinga onindo, to oganda luo ne ntiere party mani luongo ni Ford Kenya. Mani luongo ni Ford. Ting'iyo ka jakom bende no keda gi Wamalwa kijana ka magi kedo maka gikare temo bire gi NDP mare. Kuwuke NDP to bire LDP. Kubire LDP to wadonjie enak. Gaitema inyuole ODM. Koro mana kaka jakom bende no piedhore moyiekore kende mobiro wuok. But ekindegi duto teni neno koketo interest mar oganda luo mbele nikech Lydia siasa mane gore ndalo cha opogore gi siasa makoro gore sani. Samoro gik mani ikedo ne gi ndalo kama chalo multipartism gi gik mamoko koro opogore. Koro sani wan gi weche mag uchumi. Emomiyo da bedie ka king'iyo jogo mantiere sirikal gi kaka giwuoyo. To koyo moro mako gi ka giwinjo ni wan kama owewa ni mwanyodho mang'ama golo waka onge. Koro mane yuaruok moro mantie ma jok mantiere sirikal winjo ni okonego golgi kanyo, mano bende wayie. To sama untiere ni mana kaka jakom nyocha kedo ne jopiny gimedie kedo mondo joma moko med donjo. Nikech kiny okibi nyisa ni jadolo konyisa ni bi mondo walem takuonga nyisi ni to in Kristo ma in godo no sekonyi gang'o. Eko kona ni kae ntiere mor mar chuny. Kae kibiro to samoro in gi parruok gi kionko to iyudo ka igoye mbaka gi ruoth kae to samoro richo ni bende nyalo weni ka. Koro in ka inie sirikal to ok ji te mantie. Ibi penji ni to un manie sirikal John Mbadi, Opiyo Wandayi gi jok mamoko gi te, Raymond Omolo gi jok mamoko gi, nyaka dhano med kedie mondo thuolo mamedo yudore. Kaka ndalo medo dhi to dhano odonji e sirikal mondo mi gima duong' malich ahinya en weche mag dhier manyocha jakom kedo na gika. En weche mag school fees. Nekech Lydia gigi ahero ga wacho kae nikech anto bo wache ga mana kaka entie. Janyuol mokwamo gi nyathi ma nyathine ne ok otimo penj sani oriembi tamar adek en kati nyise ni yune sirikal to komoko ne odwa neno ng'at momoko ma samoro SHA ne ok ochulo ne osiptal e tuone mar kansa mineno ka dhano kedo mondo chul ne tuoche mamoko gi en kati wachne ni yune sirikal to be ok ochune winjo mana kaka gweno winje aora to jogi te gima dhano dwaro ni to ere kaka bede sirikal kama ne jakomo weni wamedie yude kaka yare malach mondo mi gimi winjo giwache ni either 2027 ODM biro bede sirikal kata gibi bedi gi tudruok. Wang'iye ni to ere kaka gini yawie malach mondo legacy mar jakom otimre nade ochop kare koting'ore gi weche mag kedo ne ratiro. Ng'at madwaro rwako wache jakom ok nyal rwako kok nyal wuoyo gik mamulo jopiny. Ka ok nyal wuoyo e weche mag school fees, ka ok nyal wuoyo e weche mag shagi, ka ok nyal jadolo biro nyisi kata meno wuon gi kama yalie no giwachi ga gigi mabe samoro seketo gi akek yore nikech en osiep na wago gambaka mang'eny ma samoro moko ok nyal wacho kae. Koro ng'at madwaro kawo kar jakom nyaka bed ng'at manyalo wacho adiera, ng'at manyalo chungi jopiny kae to jopiny ema biro neno. In ok idhi go agori ni ani ema kora romo. Jopiny go dong gin gi wang' gi gineno. Erokamano. Fred, aneno kwa chomo kamwa chope giko jadolo kaluwore gi kom mari, gi luong mari, gi wir mari. Adier mantie ni oganda joluo chunygi ne piny kendo
en buok ma pod omako oganda. Kendo inyalo neno kane ng'ato ne ywak kendo ywak malong'o to nyisi ni pok noromo gi baba kama. Kata kamano kak gik mosetimo osebedo kong'eyo kata winjo kendo entiere kod hera maduong' ahinya ne baba. Adwa ni kawe thuolo dakika achiel gi nus mar jiwo jopiny ne koya kae. Jomoko osepenjore ni wadhi kanye, wadong' nono, owewa marach, owewa stage. Ntiere kaka oganda osebedo ka dengo. Adwa ni jiwe nyikwara Mogajwang' Kwale Rotwak. Erokamano Lydia. Mirima no anene ka umako oganda kamoro moro manye wantiere. Kata an kanye wan Nyayo Stadium ka wini wuoyo tapo kogoya ma wiyo rundore. Kawuono ka watimo alamo e kanisa mar All Saints Cathedral e services wago duto moro ka moro kwa tieko to ne wawero national anthem ka wachiwo go luor ne Wunyalego to ai bang'e to walamo. Ng'eny ji mathoth ne ywe pi wangi sama wawero national anthem, very powerful words e national anthem. No en mirima momulo ji duto tete ok mana joma nyechigni kod Raila familia gi joma nyotiyogo gi joma nyagego siasa kende to mulo ng'ata mong'e ng'ama nye Raila en. An gima daher wacho ne oganda ma jo Kenya gi johera mag Raila Amolo Odinga en ni kik wabed kod luoro. Kama wantiere jakom owewa kama ber. Awacho no owewa kama ber nikech igedi Raila en ng'ama nye neno mabor. Emo miluonge na gwambo galagala. Imagine kapok achiwo jip no endo. Dine Raila tho oko mar sirikal. De Raila tho oko mar sirikal. Igeni Kenya dodhi kama rach mogik. De wachopo kata kama sirikal yedhi loki. Gi numbers mi neno ka kende. Gin jok ma dhano 60,000 kanye nyala donjo State House. Iko ni nyakunyiso gime onego nani. To Raila ngene an jadolo to yena munda awuoye kaka jadolo maneno gik moko kuwuok e rang'iny mar ja-Afrika. E rang'iny mar ja-Afrika wacho ni nyo neno ni kotho oko to gik moko dhi kethore. Omiyo wadonje broad based ni mondo gino yudo ka ne yeka. Modhi mokelo na nyue moro. Omiyo wacho no weyo kama ber. Adwa koyo jo Kenya duto te kaachiel gi nyikwara Mogajwang' e yo mongirore ni kik mondo chunywa oyeng'ni. Nikech telo biro nyuolore, telo biro wuok. Ai gik manye jakomo lamo manyoketo. Nyasaye di neno ni onge mobuodho moringo mowuok moyombowa. Kero wuoyo maber ahinya kendo temo singo. Samoro ng'ato nyalo wacho ni dhoge mili ridore ka dho jasiasa. Ato kora wuon kako molo tan kod adiera ni jaonjelo dirito winjruok manye gitimo kod jakom. Omiyo mano onego bed chirwa. To mano bedo chirwa ka wang'iyo Nyasaye to ng'eni Nyasaye ma Nyasach Raila Odinga ok dhi wewa. Gik manye kuonde manye osekete mise manye osemako motime tudruok gieki nyaka koro wayud telo mabro rito gi mana kaka Fredo fuono maber nendo mabro dhi e lowa to nyalo fuono gik makamago. Akwayo ni mondo wang'eni tho en tho. An gi nyako ma jahiga 13 nyepi wang'o chako chwer ko wacho ni en nok ong'e ni Raila nyalo tho. Mondo wang'eni ng'ata e piny ka nyalo tho kinde ma Nyasaye ondiko no gin 70 ka ng'eny komedo wa pa to gichopo 80 to wanduto bro. Koro wadaguru ka waikore ne tho. Ka Raila Odinga nyalo tho. Ka Jaramogi giri no tho. Ka Magufuli giri no tho. Ng'ata nyalo tho. Obed kor gino kuom Nyasaye to wang'eyo ni mise ma Wunyalego nyoketo e pinyni mise no ok bi wuore. Nyasaye bro neno no chopo Kanan kama no singo nwa. Amen. Hero kama na hinya. Fred wach mogik second pradeka. Idwa de ahinya wayuo bet 45. Koro mokongo mwalimu mosiepna iluongo ni Mr. Kenyatta Ochio mano principal Magota Ting secondary bende kona ni mondo achwala ote mage makuyo na familia to oganda duo mangima Magota Ting mantiere Kabondo. Ero kama na mwalimu Lydia aparo ne gima duong' makoro warango sani en lessons ma wanyalo puonjore kokalo kuom ngima jakom. Kirange pichane tiwinjo video ne gi gik manyocha no wacho ideals kata gik mane jakom ochung' negi. Ng'at mohero jakom en ng'at manyalo ng'iyo ling'any mar jakom mar ng'at mathuon mawacho makati yaro mana iye gi pala kata ochomo mana tia gas ni mae tia gas to manie kama ochomo. Nyocha ne ochung' ne weche mag mibadhi kendo jakom nyocha ne ok ohero mibadhi. Jakom no era diera. Koro wang'iyo sani ni to lessons mage ma wanyalo lan kuom ngima jakom. Mano e gima ng'at mohero jakom nyaka koro lu. To Nyasaye neno ga mabor kendo kanon biro yie koda.
na penjora ni to dine samoro jakom ka otelo 2027 to samoro nyo yen maduong' kama yudwa to samoro gini ni onyalo dok kocha mochako kawo kata mana higni 20 koro bedo ni samoro wewa sirikal kaka no neno mbele aparo ni temo winjo gima temo wachne ke jalup nenenga dincha ne gigo timre koro samoro Nyasaye neno mbele dwach Nyasaye ng'among'eyo onge koro dwach Nyasaye mane gimo timore ne ogandawa katieko ang'e ni en lit en kuyo mapek ma ok wang'eyo nikech ma ok dhana monindo ma jakome monindo kendo Raila mole monindo wakwayo mana hocho makende ni Nyasaye biro telonwa lessons mwayudo kata mana bedo ni inyalo ik jakom ma seche 72 hours ng'ama nong'eyo kaka gino nyalo timore onge be nyaka sani onge ng'ama ong'eyo ne en pek omiyo ne ji duto ma otimo yo achiel ariyo duond bura mar ODM leadership mare piny owacho jok manyo ochot karomgi machalo thomorni kata kuoyo dho nam mano ochopo romo ne jakom ng'at ka ng'ato gi rol motiyo ute mag fwambo gi wan gi colleagues wa manyo ntiere field Jay Bonyo gini pokonindo Nyambaga gini Lydia ka Ken gi kuma intiere cha dhano pod ok oninde ute mag fwambo ka omiyo bende adwaro goyo erokamano ne colleagues wa media ka dhano pod ok oywe nyaka nchane jakom ywe omiyo walamo mana Nyasaye ni Nyasaye ong'eyo kaka biro kwang kodwa ka wachopo ikinde manyien. Erokamano ahinya mano Fred Ogweno kachiel gi Provost Evans Omolo jadolo mar All Saints Cathedral nyakorom gajuang ka kiwinjo no en mana hocho horruok kendo bedo kod chuny motegno nikech kako osetimore no e kako osetimore gima dwa time onge to kata kamano wang'eyo kendo wan geno ni Nyasaye pod nitiere kod oganda luo. Reverend Dickson Ongola kantiero Diko Panya gi Pastor Rael Ochieng gi dada Yukabeth giwacho ni gimbe gimoro giramo gi TV kuom keto oganda e ler chendo duto ka achiel nyaka ne jakom lal nyaka sani koro nokowe e thuolo ni mogik nyakorom gajuang yena lore kanyo nikech wadonjo dakika machuok kende gi weche manyien mag Hoimore kik idhi mabor.